Yes. Ang'o gini manie petition motero? Koro petition weche mage madongo manuketwe. Awinjo kowacho ni geno maru en mondo mi weche gi ochop ne jatend piny kaachiel gi CS kanyalore mondo en bende ogoye wang'e. Gin weche mage manuketo? Koro kwayo maru en mana ni CS mondo mi interpret the law maber. Mano is the first thing. The second thing, mondo mi onyiswa nena ni to dweche mwasetiyogi dhi bedo nade, nikech nwasetiyogi pesa, ng'ato se relocate, ng'ato se chulo deposit, ng'ato se nyiew kitanda, ng'ato se nyiew gimoro amora. Dhi bedo nade koro, nikech wabedo revoked, yes. Dhi bedo nang'o koro. Then in case pod onyono piny, next posting dhi bedo nang'o, nikech ntiere gimoro miluongo ni collective bargaining agreement mano bedo signed 2017. Orumo higani. Matini korumo higani, wadhi chandore higa manyien. Matini higa manyien pod wadok mendara mondo mi wayud another collective bargaining agreement kod CS. Mabe you can't be sure ni to dhi bedo nade koro, nikech ntiere gimiluongo ni Public Service Commission Internship Act masani ni e bunge ma 2022. Sani ene bunge. Wakia ni kodhi okadho to dhi bedo nang'o, nikech kodhi okadho iwacho ni allowances and stipends or salaries will be determined by the CS. Koro wakia ni CS madhi bedo no dhi determine nang'o, nikech mambo wach mag mshahara usechendo seriously wach mar internship. Samore dwano time nono, samore dwano time gi pesa matin, koro akia gima dhi mbele. Koro dhi bedo matek seriously. Koro wadwa ng'eyo niya, kwa bedo revoked sani ang'o madhi timore. Yes. Then again wadwaro mondo parliament osamon CS oluonge niya, nikech jogi nyithindogi nobedo verified under 3 steps. Mokwongo school of verify owacho ni waromo. Mar ariyo nursing council o verify owacho ni waromo. Mar adek Ministry of Health oronwa guidelines ni magi gik mwadwaro kuomu. Watero wamit te mwatero mwamiyogi magi wacho ni sawa uromo dhi uru. Magi post wa mwabedo 1 month dwe achiel. Kwatiyo koro dwe achiel ni koka ng'ato duog fenyo ni ng'ani chana tero marach noko nengo dhi. Mano dong iriambo, nikech jomiketo ginegi, jomiketo mondo verify nyithindo gi e Ministry of Health gi be chulo pesa. To oken nyadichiel ma wabedo verified e Ministry of Health. Ntiere mwabedo verified gimoro tarik 4 actually. Mane nursing council wacho niya, waneno ka ntiere list ni nigi discrepancies. Koro wagombo mondo school senate oronwa list mar nyithindo mosetieko te. Senate wanotimo kamano. Senate mag skunde one over 10 schools, institutions actually. No oro, magi bedo satisfied ni okay, fine. Kachopo kendo kaling mathin, gimoro 2 weeks or 1 week, gichako kendo ni verify list. Gichak verify. Koro magi ng'eyo indiko mana ji karibu tieng didek mondo tim the same service. Matini mano is mana gimane Clinton wacho ni poor planning. Nok gi ikore. To kok gi ikore, to gimiwa guidelines marach nang'o. Nikech guidelines mane gimiyo ema watiyo godo. Koro odhi onyiswa ne bunge niya, ka bunge osamoni committee mar health. Nito ang'o madhi mbele, ang'o miyo nyithindo gi oketgi gidhi bedo stalled for 3 years. Monge gima ginyatimo to nyithindo gi osomo gi nyithindo maria. Yes. Then wadwaro bedo gi dialogue gi CS. Odwani wabed kode piny. Ntiere chieng' moro kanyo last week nwabedo kode gi bura moro ma apoya. Nokena formal dialogue. Koro bura mapoya ni CS kanodonjo. CS nowuoyo dhi ulwa nawa. Okomiyo wathuolo mondo mi joma moko gi bende wach